Wach mogik en ni ati this country is governed by the rule of law, to wate wan e bwo chik. Obed IG, obed the president, obed kata mana an. Without chik, matiende ng'ato ka ng'ato, mana kaka ne Brenda owacho. Ka chik onge, kata ka ng'ato nitie moro makadho timo gimoro e tok chik, obro invite anarchy. Matiende kikosona to watieko kodi. To mano is en danger ngimawa duto. To ratiro mar dhano en magi rights ma non-negotiable. Onego bed ni sirikal ma waketo e telo ng'iyo ne ratiro mar oganda oriti ma onge any compromise. To jopiny be onego bed ni ng'iyo ni to jotelo mage magiketo e telo mondo mi ka wabet gik moko matimore ni winjo ni ati noluong ng'ato to ng'ato ok odhi e doho. Ng'ani nitie appointing authority. Ang'o matimore? Matiende ni they are learning all these things from the top. Koro en responsibility marwa be kaka jopiny mondo mi wang'i joma waketo e position of leadership mondo mi gibed good example to others. To ka wa elect ng'ato nikech ng'ato nogolo siling 50 kata ne en ena wave mar siasa, to wan ema wasuffer bang' yiero gi ofis. Erokamano ahinya. Erokamano. Brenda, wachni mogik ka watieko kotudore kod lal kod nek mag rowere apoya nono. Ni kama ochope ni to koro sirikal, all government agencies onego bed ni ng'iyo ni adier chik mane morito ngima jo Kenya, chik mane moketo gi offices ma gintie no. To kata ka jatend piny nodonjo to part of the oath manokawo was to obey, protect, obey, respect and protect ngima mag jo Kenya. Mano e gima otim nikech gik matimore gi ok beyo ahinya. Let him be in touch with reality. Erokamano ahinya, Brenda Ogalo, kaachiel kod in Peter Goro, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak mano kotudore kod kwedo lal kod nek mag rawere mwasebedo kwanene pacho kae. Asoma ne moko kuom ote. Aneno ka janeno wa moro kae wacho kae ni Ramogi TV, an Mary Nyarugenya. An aneno mana ka mibadhi gi miriambo ema opong'o Kenya wa kae. Emomiyo ratiro kata watemo manyo to ok wayudi e yo mayot. Kennedy bende wacho kae ni sirikal ong'eyo gigi te kendo jok molalgo kata mana chich makware cha polis ong'eyo lalne. Ote machielo, Injinia Lazaro Kanyambu.